Katiba ma wan gi gima waluongo ni right to life, ma ok en mana ni en mar nyathi matin, to en katiba marito ngima mar kijana nyaka ang' ibed nyaka mzee. Omiyo kata ka obedo ni pod wamedo oro kuyo magwa ne jogo ma osewito ngimagi, kendo wakwayo Nyasaye mondo okwe chunje jo family gi, to jogo mantiere e sirikal kaka polise, nikech nyaka bed ni nitiere ng'ama ne owito tear gas kata ng'atno mane ne o release bullet manodhi ochwado ng'ato ma koro ero owito ngimane. Nyaka watimie gimiluongo ni accountability. To rachne en ni samoro kata jogo ma gin josiasa ok ang' gibed gi thuolo mar ng'iyo ni to ere kaka wanyalo hold jogo matiyo e sirikal, particularly security personnel, accountable to gigo ma inyiewo gi osuru mar jo Kenya, nikech tear gas inyiewo gi osuru mar jo Kenya, risasi, bunde, gigi te, kata uniform ma polis rwako inyiewo gi osuru mar jo Kenya. To ok miye smartness kata mondo obed maber kamano mondo odhi oneg ng'ato. Kata obedo ni koro waloso kendo wakwayo jo siasa mondo obed gi opportunity mar miyo dialogue a chance, to dwarre ni mondo wabe wang'iye ni to ere kaka bende wa train polise be wasetimo negi kata non violent engagement with the public, ma kata ka koro gineno ni ji ng'anyo, kech ng'anyo no to en gima nie chik mar jo Kenya kae. Koro ere kaka bende wa train polise ni kineno ka ji ng'anyo, to kata obedo ni nyalo bedo gi mrima ma in training mari kata puonj mari en ni